Apis Jamin Buche Oganda ODPP opuodho mondo yaw bura ne jota tije mag bengi adek magin bengi mar NCBA, KCB kod Cooperative Bank kaluwore ni ne girem magoyo lipot maling'ling ewi omenda moko ma ichich ni oyudi e yore mag miganga kaluwore kod kidieny mar 5 mag chike mathiro omenda moyud e yore mag miganga pachoka. Jota tije mag bengi go idwaro ni mondo bi oduok penjo e doho tarik 11 mar dweni. E kindono bende Apis Jamin Buche opuodho bura ma omakne Salim Mohamed Buseidi ewi kuo mar omenda maromo $363,420,459 kowuok kuom agulu mar okumba mar First Assurance Investment Company Limited mane ginie director kanyakla kod gavana ma Lamu Issa Abdalla Issa. Nonro oyango ni achijno ne okoto kata okopo sei mar gavana no kendo tiyo godo e ndiko chek mane otigodo e lodho omenda mag kambino. Bang' nonro ma ong'ith ne neno mane chwal, DPP opuodho mondo jalno oduok penjo ewi ketho 120 moting'o kata modonjnego moting'o ketho 3 mag chano koto, 2 mag kuo, 144 mag thedho bok ma ok opuodhi kod ketho machielo mar yudo omenda e yor miganga. Apis Ogai mar Jamin Buche okone gingirore neno ni gikedo kod timbe mag yudo omenda e yor miganga e pachoka kaluwore kod dwaro mar katiba ma Thurka.